Monday you are sober. No. In Monday te wang'i yusa yusa. Sober in what way? Yeah. Nini, eh? Monday piny kokoru to wang'i yuso. Eh. Eh? To in, What is that? An wang'a Your ler. eyes are very red. Eh? No, mano kitwa. No. Eh? Your That eyes is our- suggest ni over the weekend That's our nature. you are eating somebody's rent. Where? You are drinking somebody's rent. You were spotted somewhere. Yeah? We cannot allow such things. We want to appeal to the government, national government. Yes. Ochoto Dome should be made a tourist attraction site. Yeah, you Yes. know, you cannot just go. Eh. Why do today I feel Kisongo? Ah, no. Can I speak in English? Uh-uh. Ono break. Dholuo. Eh. Dholuo. Okay. Ochoto Dome is a national disaster. Oh, sorry. Not disaster. Eh. Onego oket Ochoto Dong, signboard mar Ochoto Dong Yes. cha, okete tourist attraction Attraction site in Homa Bay. Adhi wuok Adepo, Eh-eh. awuo gi governor, Yes. kacha ni wang' chieng', Mhm. awuo gi Kaula, Uh-huh. Peter Kaula, Yes. mondo mi giket Ochoto Dong, ichiele. On your way to Eh. Simbi, Eh. iwinjo. Yes. Yeah, On you your way pass to Kindu. Kindu, nyaka Eh. ichop Ochoto Dome. Eh. Migo picha. How many Yes. people mosego picha kanyo? You included and Yes. you didn't pay even the camera person. No, to wadwa nyiso traffic commandant mar police Eh. eh, Uh-huh. that the lorry manotuomo gino, iwinjo? Yes. The lorry manotuomo signpost mar Ochoto Dome should be arrested and taken to court. Lorry Yeah? pod Kindu police station. Eh, iwinjo? Eh. Because that place, kidhi ka to Ochoto no nodhi kure? Nodong'. Eh, kanyo, Nodong'. turu kanyo, Eh, Kindu nodong' kanyo. monyuome kanyo sani en gi nyikwaye. To ne en gi paya. Wasemoke. Kendo liel. An Gigi ja British. MC ja Kakamega Spandita Safu Goto ngiso. Ing'e ni kidhi e bedroom ng'ato Yes. to ng'ano juki. Eh. Kaniselonyo law, law nodong'. Ka en ogudu, Ehe. ogudu nodong'. Eh. Ka en saa gimoro amora odong'. To gigo kodong' gibet mag wuon bedroom. Yes. Eh. Ehe. Koro ok adwa gik moko kogo ni oh, why Junet orwako ogudu Titmas Parasa. Ah, ah, we are colleagues. Colleagues man. Iwinjo? Eh. Eh? Eh. Macha ne game changer. Mak mana ni ok, we can't underestimate ni Ruto got votes. Iwinjo? Mar ni Jubilee. Ah ah, winji. Jubilee go 11,000 maka no no kite. Mago votes. Those but were votes. To tere kanye. Eh? Otere Ah, kanye. yani signal also send signal. Eh? Gima konyiso ni kamoro en bedroom ng'ato. Eh. Niwinjo gima Kisageso wacho? Eh. Wale watu tulimalizana nao hapa kwa sitting room na bila ginene. Sitting room. Eh? Eh. Onego bed ni koro wa take over kitchen, Yes. store, iwinjo, ba bathtub, ah, Kibera be nitie bathtub. Kibera waluokore aora. Eh, en imaginary bathtub. Eh, cho, wan gi cho. Ah, cho, Flying. cho, ah, nyocha waseloso cho. Eh, NYS nyocha oloso cho. Eh. Omiyo, sani wan gi chama manyien. Yes. Yes. Uh-huh. Weri gi BBI, iluongo ni the handshake team. Mano ok chama. Mano chama. Macho mana gima tero ji Ah, ah. kamoro. Nyoro ne walaunche officially. Endorsement kata Macho Kibra. was DC bedroom, grounds. bedroom thanksgiving. Mm-mm. Eh? En bedroom, iwinjo. Ing'e ni kiyudo nyadendi Eh. to dhi godo e bedroom Eh. eh? Eh. ma gik moko odhi maber e bedroom Eh. tichako iluonge udhi Roan Eh. eh? Eh, garden. Roan garden Eh, eh. to udhi Oversight. umadho gimoko koro Utimo macha ne oversight oversight, eh. eh, igone nyadendi thank you Eh. for gima nyocha itimo e bedroom An aparo ni gima notimre nyoro Kibra DC grounds. Eh? It's either ne walaunch chama manyien, Yes. iwinjo, Uh-huh. to pod wamanyo nying. Handshake ok ber ahinya, ni handshake party of Kenya. Ah, ah, Handshake afadhali kata waket Handshake bedroom Democratic. bully part of Kenya. Party of Kenya. Iwinjo. Eh, nitie joma nobedo bullied e bedroom. Eh, bedroom ok dwar e tugo. Jalup ker Eh, bana ni ochecho achecho wadu mane. Eh, ok wadu mochung' Ah, karibu ah. ginene Ng'a. Eh. Ochecho. Karibu Kibra. Pok kata otiek kwe Ah, but he's a mature politician. Mano Being is- a first timer. Mano is not a- Mano is not being a mature. first timer and conceding defeat. Unuse concede defeat. No, kibiro ka idhi e siasa iwe matiek kwen. Ming'i midhi kata e Iwinjo? court. Mano You ka read, you read the signs. Eh. Kinena nani bwana eh geri dhi baga. To nutiyo gi pesa di. Eh? Utiyo gi pesa. Ah, around 900 million pocket change. Bo ok ochopo 1 point billion. Un utiyo gi pesa di un. But we didn't use money. Yes. Bedroom kidhi itiyo gi gini. Itiyo gi pesa. Ok itigo. Yeah. Itiyo ma gimoro matin mar Iriembo nyiewo suna omena gi- ah, michielo go. i bribe suna. Tinyiewo gine mosquito coil gin pesa moko matin. Nyaka is bribe suna mondo suna omiyi nafas. Iwinjo. But Kibera, thank you for voting peacefully. Halwale notemo kelo koko but ne onyise gima onego otim. Halwale Halwale ojaluo, otemo bedo jaluo. Odongo O kondele. prepare for 2022. But, koro from a doctor to a stone, Stone thrower. Ah, ok en stone thrower. Noting'o kite. Be no throw adier? Be ineno video kaka obayo? No, ok onya ingo jokondele. Miye Halwale nyathi kondele adi. Kibra, the election was free, Fair electorate, productive, popular, Credible. Credible. Yeah. Mhm. Omiyo koro mbele ka, koro wang'iyo mbele ka, mbele iko sawa. Ineno timno. Eh. Ineno mama Anne Waiguru nyeupe kama pamba. Eh, onge gima nosetimo. Anne Is Waiguru nyeupe- ne ji wacho ni Anne macha ne Anne Waiguru manotimo gicha. She's To masani wan gi Anne Waiganjo. Waiganjo. Ler ka Yes, pamba. Waiganjo is as nyeupe as baba. As baba. Eh, Eh. eh. Makiwach ni, ni Anne Waiganjo is wrong, then check yourself. You are the wrong. You are the wrong person. Yeah. You are the wrong person. Maina Kamanda Eh. sasa ni okay. Ai, Maina Kamanda pale nini campaign manager. Kutuny Eh. piny osedhi. Tapenji jokaluo ne ni kanye, Outa nok aneno kanyo, nok aneno Kaluma. Outa timo oversight e radio. Eh, gi liete. Kaluma. Eh, Penje Kaluma nok aneno. Kaluma ndike e Facebook. Wasemoke. Kendo liel. An Jiji ja British. MC ja Kakamega Spandito Safugoto Miss. Ojijo Dan. Yes. Jogor nyaka bed joma long'o ya. Ok unya gowa, uyombo uyombo wa Kibra, Kasarani be ugowa. Okay. Iwinjo? Nyoro ne wan gi functions ariyo madongo. Yes. Ne wan gi bedroom derby gi bedroom Thanksgiving. Gi mashemeji derby. Eh, mashemeji derby, bedroom derby. Ne Oh. osegole mashemeji. Mak mana niya, one, we are always, we are colleagues. Yeah? We can't be colleagues. No. No. Failed. Wasebedo kwagou, iwinjo, wadro kata wagou. Yani FC should just be focused. Kata sama Gor ni e worst form. Ah, ah, iwinjo, nok onego gowa 3 kata 4. Iwinjo, achiel ne ber ber. To Iwinjo. kugo gi goalkeeper. Pod wan gi midhiero ma Kebra unusegowa 4. Iwinjo, to Arsenal team Ah. team to dhi na. Weri gi Arsenal. Ah, ah, kweli sani igo AFC gocho ko Okay, Arsenal. ing'e Arsenal ing'e ng'a? Hmm? Ing'e ng'a Arsenal miseromo. Coach mudwa riembo. Wasemoke. Kendo liel. Jiji ja British. MC ja Kakamega Spalito Safugoto nyiso. Yes. Hey. Ang'o We shall revisit. Yes. Watu wengine watatu hawezi kaa chini na kubadilisha maoni ya uamuzi ya Wakenya 40 million. gine. Eh. Eh? Mpaka president akagonya gine. Eh, aligonya gine kwa market. Iwinjo. Gima Koro mano timore e gima timore. Mm. Eh. We have three institutions here. Yes. Eh? Uh-huh. The executive, Yes. parliament, the judiciary. Judiciary. Yes. These are independent institutions according to subsection 15A Huh? of the 2010 constitution. Mano be ni Hey, I'm a working constitution. I'm a replica of James Orengo. Iwinjo, eh? Respect. Eh, these are independent institutions, yeah? Mago e body mar government. Judiciary Ji onego adekgo. bed ni executive onego bed ni respect judiciary. Iwinjo? Judiciary. Eh, be respect ang'o? Bunge. Bunge. Yeah? Gi executive. Eh. Omiyo weuru chayo Maraga. Yes. Ng'ama uneno no mano ng'at bungu. Ok ochaye. Maraga ok ochaye. Mae ng'e ni elder wa. Ang'o momiyo ung'ado funding mar budget mar nini courts? Chieng' cha ne wawacho nang'o? Eh? Chieng' cha ne wawacho nang'o? Chieng' Kanye? ma uloko kuchwa. Eh. Eh? Wacho Maraga odagi. Chieng' mane Maraga odagi? Eh, Maraga odagi. Eh. Maraga became popular immediately. Chieng' mane odagi no. Ang'o Eh. mane wawacho? Eh? Ka wadhi Obama kocha campaign. Eh. We shall revisit. Okay. Yes. Eh. Koro mae revisit. Mano part of it. Ah, ah, Maraga dwa Mercedes bwana, ojaluo. Dwa Mercedes S500. Iwinjo, anta an aringo gi peng. Iwinjo, I'm proud of my peng. Maraga to dwa Mercedes. Benz. Mercedes mondo ringgo. By the way, gima sirikal otim kata gima government otim Yes. en ni iluongo gi nang'o? Arms mag government Yes. gite onego gibed treated. Ang'o momiyo in other countries prime minister riembo ndiga? Ok peng, ndiga ma ndiga. Mano Iwinjo? kono luwore gi lifestyle. Ah, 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 ah. Luwore gi Odhi go e lifestyle. job. Koro Kenya Kenya ka ka Kenya ka prime minister en ng'a? Baba. Koro babe imagine. Eh, ah, ah. Imagine. Just Iwinjo? imagine. No. No. Weneno babe ndiga, just imagine ni baba koro riembo ndiga. Eh, Imagine ni baba koro riembo ndiga. eh, eh. Baba Ineno Johnny. kata ka gino nyalore. Ah, ah, baba dhi Milimani office. Ah. Iluongo na Capitol Hill. Mago ok nyalore. Ineno hapa ilka. Eh, gikalre gi Wetangula. Wetangula, eh, vipi? Eh, ineno Capitol. Wetangula wacho nang'o? Eh, mumetucharaza huko sana. By the way, joka noyudo kura adi. Ing'e ni NASA be, eh, gimosetemo wacho ka ni respect all institutions Yes, according to the e katiba. gite onego ka nitiere funds mimiyo ji Eh. onego mi ji te funds marom Ehe. mondo mi kik ing'e ni sama judiciary is paralyzed Ndio. nitiere gik mang'eny Hey. mok timre Even in court. in court. Backlog mar cases. Bet mang'eny Yes. Judges go nyaka ne gik Ni moko allowance. nyaka bed facilitated Yes. maber Eh. mondo mi gik moko ti koro Ehe. sirikal one kaka ji te bedo funded maber Eh. all arms of government To Maraga ni ng'eni position ne chalo mar president. Yeah? Eh, yes. Maraga is just a president. Mhm. Yeah? manyiso ni ka president onge onyalo- Sipikni eh, sipikni be onge. Maraga is the president. Is the president. Omiyo miuru president luor otherwise eh wan kaka jo Kitaumana. wan kaka jo kanisa wadhi kuong'o. Eh. Eh, Eh. respect Mariga. Be nanyiso wuoyo wach Maraga janyando Eh? Janyando. Pok obecho. Pok Iluongo ni owuoyo wach firing. Maraga. Eh, ok en ok ok owuoga. Osewuoyo. Iwacho ga ni he is firing salvo from Canada. Be iseneno salvo ni? Pok aneno. Oh, salvo chalo serviette. Omiyo Ya, koro sirikal jogo te wabed obed funded marom Yes. kasto to Maraga be en be wadwa wuok kode. nyaka ong'e pache niya eh, these are just this is a culmination kama nawacho kizungu mang'eny eh? Itemo. This is a culmination of what he did in 2017 2018 research mowacho ni kitiyo gi gine mang'eny iwacho foreign language gine koro I understand why you speak a lot of English Ah, today. okay. Eh. Eh, suit ema rwako emomiyo koro kisungu suit nigi kisungu iwinjo Kasto Maraga be gi court te wanyiso ni nitiere cases moko matindo backlog eh, Eh? eh, ng'ato kwalo gweno Ai. pole Eh? mano nini mano was a mistake ng'ato ma ng'ato simu phone cover iwinjo ng'ato kwalo gweno Eh. eh, ni Eh. ng'ani idwa tere court Eh, ng'ato rob pong Eh. iwinjo eh iwinjo ji rob ga pong nitiere cases matindo Mhm. minyalo tieki eh. Ni bana ni kwalo gwenda Eh. Eh, koro wuoyo matin eh aduoko ni gweno Eh, why kata imiya gimoro to wawe gini Eh. umbe udhi adhi e court gi gimoro amora ni Oyudo. ng'ato opado nyathini idhi e court ah ah, kweli Ah, human hapana. rights nyaka animal be animal rights Animal rights? eh tonga tonga dhiang pa iteri Yes. Eh. Omiyo koro Maraga nyaka ong'e ni ma part of Hmm? revisitation. eh revisitation Mano be kisungu. according to the presidency eh Eh, eh. koro but president gi sirikal nyaka ne ni jogo te obedo treated equally. Kabisa with respect. Yes. Eh, You know, kata to Maraga when Maraga you sit next to Willis Ochieng, you Eh. say equally. eh kata to Maraga consult baba mondo koro gi Mondo gigi olosre. Yes. Eh. Eh. Mondo arms te oti maber. Kabisa. Wasemoke Kendo liel and Gigi ja British. MC ja Kakamega Spandita safu safu goto giso. Ojijo Dan. NASA nigi principle ndedi. Ah ah, wan gi principle achiel to moko go principle Eh. Eh, the principle is only one with the majority eh? No, ne wacho ni we Follow me. NASA principles nitie kotele gi baba Ehe. iluongo gi Mutafati Eh, iluongo ni son of the son of Mudamba. Eh. His Excellency Musalia Mudavadi. ne wan gi Wuod Atol Kalonzo Eh. Eh. ne wan gi Kalonzo- ng'awa Kalonzo sitasema mengi sana. Eh. Ne wan gi ng'a? Eh. Weta. Weta Eh. gi Willy gine Ruto Msuri Eh, nitie Ruto mzuri norawe arawa. Ruto Msuri Eh. Ruto Msuri. Eh. Ok Ruto moro cha Tadwa penji penjo. Jogi te claim ni gin principles. Yes. Uh-huh. E by election ma Kibra ni. Mm. Eh? Mhm. Wetangula noyudo kura di. Apaga auchiel. Koro ka gidhi e press briefing, eh, we as Ford Kenya, we are also part of NASA. Eh, Raila is also, I'm a principal equally to Raila. To Kure. nani ka ne wala wala gi Owalo. Ng'a? Mudavadi ne wala wala. Ah, ah, Owalo yudo kura 5,000. Mago kura. Otemo. Otemo. But gima nohinyo Owalo, Eh. Owalo doyombo. Mhm. Choice of the party. Choice of the party and words. How dare you say ni oh, ati Harambee, liwe liwalo. Eh, liwe liwalo ni Owalo. Kare ng'a wala wala. Wasemoke. Kendo liel. An Gigi ja British. MC ja Kakamega Spandita safu safu goto nyiso. Ang'e ni ng'ama somo gazet, ing'ama winjo radio, I'm informed. ing'ama neno TV, Mhm. ing'ama nie internet every time. I'm educated. Eh. Eh. Iseneno what is trending currently. Yes. Eh. Eh. Sani. Ethnic profiling. Ah? Hey. Ethnic profiling. Yeah? Bi ing'e kata gima dwa wacho misechopo ethnic Ah, ah, profiling. ropa ng'isa ni nitie gimidwa wacho madhi gi wach mogo kama. Ayudo koso ok ayudo? Iyudo. Koro wach ni mogo nigi afla Aflatoxin. Mano emomiyo awacho ni that is ethnic profiling No. of first degree. No, mogo Iwinjo? no rach. Onge kaka inya kano mogo. Pok otiyo kata one week to gik moko osechako wuok. Iwinjo? Eh. Nyocha ogolo ji mau donge? Mhm. Eh? Mano sawa. Iwinjo? Eh? Wagolo ji e paya. Eh, mwalo. paya nini lwang'ni ka Lwang'ni. gakamba ogolo ji. Mano sawa. Wan kaka waluya. We, are you trying to scare us politically by declaring ni ang'o KEBS nene one waluya dang iwach ni mogo te Eh? nigi aflatoxin. Mogo Wase te. wasebedo kwachamo mogo chakre ne nyuolwa. Mm. Iwinjo? Pok iwinjo ka dendi obedo Eh, aflatoxin. asedhi e osiptal gimoseyudago Eh. eh, an gi mogo mang'eny e denda iwinjo Mhm. eh, the amount of unga in blood in the Yes. blood Mhm. ng'eny Yani oyud ka mogo ng'eny mohingo mogo ng'eny remo. mohingo remo iwinjo mano kanyocha abedo admitted e hospital ka Mhm. to koro gima temo wacho en niya Yes. ang'o miyo everything ma ji wacho gin agina ni o waluya nini Ok ni waluya, Mm. ong'i mogo, mogo ji te tiyogo, to wach ni mogo rach. Kaluo ka- Mano emomiyo Eh. wadhi arika. Ehe. Eh, wawere eh? Kisumo ka dak wasewinje niya eh, ni omena moro nigi aflatoxin kata mbuta kata mgongo wach kata fulu Omena bedo gi aflatoxin Eh, nade? eh. Omena is ever fresh. Eh. Oringe nam, ogo abal, oluokore. Eh. Omena very clean. koro Eh. mano un Eh. you are safe Mhm. koro wan product mwatiyogo mang'eny Mhm. ema koro udwa kele koso udwa ni wapunguza Sani rate wadwa kata ni ging'i ane jo KEBS onon ane gwen. Gwen be nyalo Gweno bedo ni nigi gweno nyalo bedo gi aflatoxin Eh. Eh? Eh. To mbuta go gi fulu dak bede gi aflatoxin Maka ni mgongo fresh, wach maka ni fresh water. Eh? Jo KEBS kuwinja. Koso awuoyo kodu gi Ah, kisungu. aparo niya money has been check, poured check about. money has been poured Check ahead of about 20 koso check on. check over Check over all cuckoos, Eh. especially in Western. Inyalo bedo gi aflatoxin. Eh? Ah, ah, iwinjo an gima wacho Yes. wadhi e court Yes. yeah to ka tek to wadhi e international court of justice iluongo ICJ kata ICC Mhm. we are going to appeal not unless you're trying to scare us ahead of 2020 numbers be nong'e ni nudwa bagoye numbers ni sani jaluo 6 million Yeah. uparo ni wan wawinjo how That is our number. Hmm? Eh? Stronghold Tharaka Nithi Eh? ni ji ni number opunguza kwani ji ok nyuolre Dong' nyocha ikwano ji. Hmm? Ka nionge ot ok okwani, koro mano wach. itemo wacho ni mbuta Eh. mbuta omedo effect mar gini Yeah. eh? Yeah, koro ji ng'eny. Mm. Koro mogo te Eh. nyaka ng'i maber, gwen te nyaka ng'i, kasto bende adwa wuoyo gi editors, Eh. gi news writers, gi anchors. gi anchors, gi reporters. Eh. Please, Mm. minauru Western Kenya Blackout. blackout Marang'o? for 1 year. Mano ok ubi trend. You can't be nini for You won't, useless reasons. you won't be paid. I'm telling you. Even Western no, Western no, Western. Ng'ato kunyo bugo dwa iko wuon-gi Eh. nikech wuon-gi notuone gweno. Nyako timo ang'o? Eh? Nyako oken gi Nyako two moro brothers. oken gi two brothers. Eh. Apenjie Eh. koro ka wan owete. Yes. Koro kawuono nindo odi. Eh. Or kawuono nindo oda. Koro koduogo odi ipenje nang'o? Ah, isenje. Eh? Kwa brother kulikuaje? Alikupelekaje? Aliniumiza. Wasemoke. Kendo liel. An tiji ja British. SC Kakamega Spandito Samgotomisa. Yes. Nyocha ok ane nie state of the art, state of the iluongo ni nation address, a county address. Yeah? His Excellency Professor Peter Anyang' Nyong'o, Tom Mboya Labour College, PR. full house. PR lilo Eh? kadhiye. Sani- An I don't go to PR. No, Adhi gik matiyo. in governor, governor wosetimo state of the nation county address. A Homa lot Bay. of time. Mokure. Eh? Wacho no kati. Eh? Ni gige dene go los gi World Bank. Eh. World Bank Ule in mikelo. ema nikelo gi. Eh. Eh? Ing'e kata wuoyo gi World Bank. Kodhi e press, wacho ni, ne simuru gigo mondi, Eh, wacho. los koti. Wane. Wana ikra. Koro state of nation Eh. address kia nang'o? County, Oh, state county. of county address. Yes. Yes. Kawuono kutere Royal Suites. Ah, ah. Nuwacho ang'o? Eh? Nuwacho ang'o? Ah, maendeleo pavement, yeah. Iwinjo. Tukech pavement. Eh, doctors nyocha odok e tich. Clinical officers Ah, ah. oromo. Iwinjo, iwuoyo e county mane in? Yeah? In iwuoyo mane? Ma Kakamega nyocha waseloso. Koro ma iluongo ni resident county. Resident county no Eh. olos pavement ne joka ma Kisumu sani ber. Eh. Makata kiwuotho gi Nyataita bathe ka piko ok chandi, Eh. gari ok chandi. Eh, awinjo ni To sani kech. there is an influx of nyitaita e Kisumu ka. Yes, Eh. ibiro but wang'egi. Nya Kisumu kidwa ng'eyo tidhi adhiya paya Eh. tiseng'e ni amanya Kisumu. Eh, Eh. to koro imagine ni jama. Mm. Eh, eh, jama Jama, wuotho gi. jama. Hello. Eh. Where are you? Eh. Come, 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 come down. Just take a motorbike. Scarborough Garden. By the way. Wasemoke. Kendo liel. An Gigi ja British. MC ja Kakamega Spadito Safu Safu Goto mix. Hey. You always complain about food, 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 Yes. and how food is made. The emotions, iwinjo, nitie emotions ma MCS ninda ninda emotions. Huh? Yeah. Iwinjo? Kar mondo mi gilos motion go gipadore. Sahi, gipadore. Maua Ayany. bende, ginene. Oversight gi dholuo. Ah, we kata maua be ketho yamo. Samoro- Mano yuma. Eh. An kaka miloya. Iwinjo? Mm. Dong nitie ga private iluongo ni private bo ang'o petition? Private motion. Eh, yani, Eh. yani Private- ja Kenya Eh. kaka in Yes. inyalo ndika bill Uh-huh. to itero Yes. itero ne clerk of the assembly to obedo Kendo wamor petition the assembly. wamor gi Mama Rose Nyamunga. Sani chiwo gas. Mm. Iwinjo kidhi ahero te. gas Eh, ji te nigi West- gas Eh, imiyo ji gas. Iwinjo? Koro be girefill Iri, refilling to koro mano mari. Iwinjo? To koro bill madwa ni Adui Nyang' chairman. Mheshimiwa Apat, Mr. Apat. Honorable Apat. Honorable Apat. Wadwa nyisi ni tere motion. Ing'e ni adui cha kaka ng'iye Eh. ong'ama osomo thalology Eh, gi pathology. He is a thalist. Wadwa ni otere motion moro e assembly. Yes. Wach gas. Ang'o momiyo gas ok nyal los transparent ma waneno ka dhi rumo? Seche miseketo dakuon, iwinjo dakuon oyiecho, eh, koro piny ber idwa olo mogo. Gas osip. Nyataira be osebiro riti. Eh, riti kanyo. Ah, babe, today I'll do I'll do the cooking. The cooking. Yeah. You just relax, watch movie. Eh. I'll do it. Seche michako Mako achak- king'aro. Eh, eh, Eh? iwinjo ni- Sani ing'e ni wer. Eh, Eh. iwer piny ber. Piny ber. Ni ruoth okelo. Bas, Mm, mm. gas ima sima ni pop. Kidhi ng'iyo salad orumo. Nisenyiewo nyanya, isetong'o nyanya. Eh, Piny ber. Salad onge. Eh, salad onge. Ah, Kama ochope ni, Eh. we koro wachwa kata chai moro. Ehe. Wa ginene. Gimodhiera kendo, Mm. kibrit, kibrit. Nodong' pesa adi? Aya, eri kelo gas, kibrit orumo. Koro akia ka gas Iluongo bo... ni ichwako orungi moro Eh. mogowo, sukari nosedhi. Eh, kwani gas ni ogoga simu ne kibrit, jogi winjre ga koso? Mkutano wa ukarabati. Gige jikon gi, apani gin gi komiti Ehe. monego wane kaka wakonyogi. Eh. Because onge kaka gimoro nyalo rumo within a week. Yes. Eh? Kat, sama ndalo 15th ka, 15th. 15th pod ober. Eh. 22th ka. Eh. Gas orumo sani, Eh. kibrit orumo, kitungu onge, iwinjo? Apani gigore simu. Eh. Sabun be, sabun gocho ne mogo. Mogo Eh. in pod induro wi kanyo marachar. Eh, Itimo ang'o? Wadwa ni kiny wasabotage jogi. Mogo be ni an miya ma kawuono kenda rumo. Arumo kawuono. Sasa, kibrit Sukari be wacho ni, Eh. oh, jamani osewalo kodwa gaming. Eh. Kotedo koda kawuono. Eh. Kiny ok by none. 25th Eh. oonge. Oonge. Omiyo wadwa ni Kasto olos ninie ma koro gibecho ni Eh, chumbi. Eh. Gibecho ne chumbi. Eh. Ineni pietho gi kanyo ni wini One ibiro year. thagori. One year idhi thagori nyaka chieng'. Omiyo By the way, gik mitiyogo e jikon gi chumbi kende ma boneno polo. eh, Eh. one year pod in gi chumbi. Omiyo MCAs ma mekwa Chumbi mar 15 bob. eh, Tieko one year. Eh. Iwinjo? To sukari mar 2000. 2.5 days. Wadhi Eh. wadhi e motion no tanyalo Watere support. assembly. Speaker cha oraro. Nikech osenjawa. Eh, Koro, speaker cha watero wadhi kwayo mondo MCS olose bill ma gas mineno iluongo ni transparent gas. Makino ni kawuono. Kawuono aneno kodhi. Eh, onyalo rumo kiny. Angese ma. Yes. Eh, Eh. eh. Gi wach mogo be piny ber. Wasemoke. Kendo liel. Ajiji ja British. MC ja Kakamega Spadito Safu Safu Goto ng'iso.